front nikech wan ready to capture political power nya front kata presidential candidate. ODM wacho ni giikore mar kawo telo. Ismail, un kaka jo NLP uchung' kon mane? Do you endorse this agreement, working agreement? Nikech yiero mogik manotim e Kenya ka mar 1997 ema ne wawacho ni single party ne nyalo donjo e power. From then en mana through coalitions kende. Mano en adieri manduk. Un kaka NLP uchung' kanye arrangement ma sani nitie ni? Mokwongo Kasmuel kod ODM onego bed ni ging'eyo ni giwere gi siasa mag ich lach. Kendo nade ya? En ena ich lach nikech nyisa ni kipenjo Kasmuel to gi ODM, un e sirikal koso uonge iye? To mana giminene wachono, sirikal iloso nang'o? Either ilose as a single party kata iriwori gi oganda moko mantiere parties moko mondo ilosgo sirikal. Gin margi ni wantiere to waonge. To kidwa ng'eyo ni kitamba mar jogi eki ke ok usre thurwa kucho, to be ok usre Kenya kar ka. Kitamba mineno ratong' ni. Kane migosi Uhuru Kenyatta nomosore gi jatendwa Raila Amolo Odinga, ne waneno ka Raila Amolo Odinga noting'o migosi Uhuru Kenyatta mowuotho godo e pinjewa mag Nyanza kowacho ni yawa e akele pacho koro watiyo kode kanyakla. To margi ni masani ni dagi siting'e jatend piny mondo gidhiye godo cho noluongo mana piny nowuotho mana kende. Nyiso ni ging'eyo niya gino kech ichalo ng'ama uso anguro e piny Waislamu ok usre. Omiyo gi sani ni ODM nyaka yier kama gichung'e. Gima jopiny te ong'eyo en ni gintiere e sirikal. Ka sirikal ni dhi lwar to gidhi lwar kodgi. Ka gidwaro ni mondo gibed e side mar jopiny to giduog e side mar jopiny. An ng'e ni gige jo ODM samoro mako madhoga no. Sani endi giwacho ni ne gi sign 10 point agenda. E 10 point agenda ni Juma, an naneno ka nyithiwa nonegi noket Kisumu mochari gi body bags mang'eny kabisa. Onge kata ja ODM manosechung' oko mowacho ni jodalawa nitiere anyuondwa ma chunygi pod lit kaluwore gi tho mag nyithindegi. Ok inyal keto niya ni gimoro lit mana kotimore ka jirandi to ma kotimore ni to kotimore ka jirandi to ni ok lit. Donge 10 point agenda ka bende noting'o wach mar respect mar human rights as enshrined in the Constitution of Kenya? Wawuoye nyithindwa manosenegi, compensation margi ng'ama wuoye. Sani ndi kidhi luwo nyaka Mano was inyisi one of niya, the 10 point agenda. Mano ok ginyal kata ndiko nikech kanyo gin gionge, gin ohandgi en niya wayudo ma wachamo sani ma mbele gocho chonde wabro neno kaka wabro chako watimo kora gimiluongo ni politics of deceit. En ena miriambo kinyi, miriambo saa 7 gi miriambo otieno.